Aparo ni nyokwan ready. Nyokwan ready nikech gini noko wachne gi kawuono to kiny gi wuok. Gini no wach mapema maparo ni nitiere jok manodhi mokwongo kaka head of delegation gineno pewe midhi tugi e games go magiduogo magiwacho ni kare. Koro kanye gichako gidok mar ariyo kendo chako bedo ni pap ok ni sawa. Pap ok ni sawa ok wanyal tamre. Ginyalo wacho niya manyno uro hotel kama chielo mondo manyno uru pap moro. Nkeche wan ready wadwa go gin. But being that ni nyoro ging'iyo gik mang'eny ne giwacho ni koro wan we uru wadog wadhi watimang wadhi wa prepare. But mano ko ikore ika. Harambee Stars no ko ikore. Jotugo koso management no ko ikore. Jotugo nyen ready. Keche king'iyo adiera kaka asewuoyo gi players ariyo adek kanyo ma nyo travel to giwacho ni pap ne gineno okorach kamano ndiyo lakini standard ma kain standard mamalo nyodo manye ni gimoro mondo gigo friendly mondo gine gin giwegi gine kaka gin. Kora paro ni management tuwe manyok ni ready. Management ka ngene kede bele gimano angena thuolo mar penjo wach mar management mondo sani dhi nyime tie.